Oyaore janeno mar Lolwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke. Nyinga Chris Owino. Odiochieng' ma kawuono wan kod oboke ariyo, Daily Nation kaachiel kod The Star. Kendo oboke mwadhi chakogo en oboke mar Daily Nation. Thoro mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru fires warning shot to halt rebellion. Uhuru fires warning shot to halt rebellion. Duol mar National Security Advisory Committee, mano duol mochung' ne ng'ado ne piny owacho rieko e weche mag arita kwe ma pacho kae, nyoro golo siem mager ne jotelo mag siasa ma pacho kae mosebedo ka luoro piny ma pacho kae, ka wacho weche manyalo thuwo kendo kelo lweny e pacho kae. Mano duol mar National Security Advisory Committee, mano duol mar piny owacho mochung' ne ng'ado ne piny owacho rieko e wi weche mag arita kwe e pacho kae, nyoro golo siem mager ne jotelo mag siasa mosebedo ka wacho weche manyalo thuwo oganda kendo kelo lweny e pacho kae motelo ne yiero maduong' mabiro bang' ka lweny nowuok e kinde romo mar jalup ker William Ruto e gwenge ma Kenol e kaunti ma Murang'a giko juma mokalo. Kendo kane otelnegi kod migosi Kinyua, ne gigolo siem mager ne josiasa kuom dhi nyime kod wacho weche manyalo thuwo oganda kendo kelo lweny e pacho kae. But an kaka Chris, kaka jafwambo kod keyo, anyalo nyiso national government to walk the talk. We are tired of hollow threats. It is high time mondo piny owacho kaw okang' mager, stern warning against these politicians manyalo kelo lweny. We don't want to walk that path again. Mane gima nyalo kwayo national government waol kod singo kod weche miwacho awacha. Let's now walk the talk. Gikaw okang' mager ne josiasa manyalo thuwo oganda kendo kelo lweny e pacho kae. Ito oboke mar adek loso wi weche mag FGM kata tero joma nyithindo manyiri nyange e pacho kae, kama iwacho ni piny owacho dhi nyime kod kedo kod chenro mar tero nyithindo manyiri nyange e pacho kae. Ito oboke mar ang'wen, National Security Advisory Committee, mano duol mochung' ne miyo piny owacho rieko e weche mag arita kwe, nyoro golo siem mager ne josiasa mosebedo ka wacho weche manyalo kelo lweny e kind oganda e pacho kae. Ito oboke mar abich, jood bura maromo 10 nyalo wito kombe margi mag od bura ponono ni piny owacho kata doho odhi luwo ng'eto mar doho odiochieng' manyoro, kama jal buche mar High Court odiochieng' manyoro Justice Weldon Korir nyoro ng'ado oko kendo wito oko yiero mar jaod bura ma Gatundu North, mano Mikayi Wanjiku Kibe, ka wacho ni Mikayi Wanjiku Kibe ne ogwel kaka jatelo madhi laro yiero mar od bura ma Gatundu North kod otiko mar Jubilee, kata odoko ne pod MCA, gino mowacho ne en ataro mar chike ma pacho kae. Kendo ponono ni piny owacho kendo odhulu chik kata oti kod od bura mane ong'ad kod Justin Korir odiochieng' manyoro ni jotelo duto mane ogwel mondo odhi olar od bura ma pacho kae ka gin MCAs odhi owit yiero gi oko, to jood bura maromo 10 dhi wito lemo margi mar od bura e pacho kae. Moko kuomgi gin jaod bura ma jaod women rep ma Kilifi, mano Gladys Mbei, jaod bura ma Kisumu West Fred Outa, e kind mamoko. Magi moko kuom jood bura 10 manyalo dhi wito lemo margi mar od bura ponono ni olu chik mane ogol odiochieng' manyoro kod Justice Weldon Korir mane owito oko yiero mar jaod bura ma Gatundu North nyadendi Wanjiku Kibe, kane owacho ne oyiele kata ne ogwele mondo olar kom od bura ma Gatundu North kata odoko ne pod MCA, gino ma chik ok oyie mondo ogweli ma mondo ilar kom moro amora kapod in MCA e pacho kae. Mano ito oboke no mar abich. Ito oboke mar auchiel, duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae, mano EACC, nyoro lando ni piny owacho oseyudo omenda maromo bilion 20 mane okwal e pacho kae.
Piny owacho kata duol mochung'ne EACC nyoro oseyudo omenda maromo bilion 20 mane okwal kata oti kode yor mibadhi e pacho kae. Mano ler mane ogol kod jata tije maduong' mar duol mar EACC e pacho kae, mano Twalib Mbarak. Ito oboke mar 7, skunde mag ji giwegi e pacho kae ogolo chike mager mokalo motelo ne chakruok mag weche mag somo chieng' wuok tich. Moko kuom skunde mag ji giwegi e pacho kae ogolo chike mager miwacho ni nyalo dhi chocho weche mag chako weche mag somo e pacho kae juma manyien. Moko kuom chike mag imiyo jonyuol en ni nyaka gichul school fees mag term 1 kaachiel kod term 2 duto eka gibiro yie mar mondo nyithindgi oduog e skundego. Mane giwacho moko kuom chike ma gidwaro ni mondo piny owacho kata jonyuol ochul school fees mag term 1 kod term 2 eka gibiro yie ne jonyuol mondo oter nyithindo maggi e skundego mago mag ji giwegi e pacho kae. Ito oboke no bende ito oboke mar 8 bende wayudo ni chal mar COVID-19 iwacho ni oseweyo jolony mag weche thieth kod penjo mathoth kalure ni kawuono entie kiny oonge. Kawuono kwan mar jomogamo kute mag COVID-19 oidho malo, odiochieng' ma kiny odok piny. Koro jolony e weche mag thieth ok ong'eyo chal mar COVID-19 kalure ni ok ong'e kore maler. Kawuono numbers oidho malo kata kwan oidho malo, juma manyien kwan mar joma gamo kute mag COVID-19 odok piny. Ito oboke mar 10, nitiere bill moro manie nyim od bura ma po nono ni okadho to piny owacho kata obila ibiro miyo thuolo mar winjo gigo ma iwacho kinde ma igoyo sime ma idhi tiyogo mar manyo kata manyo jawago matiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae kata jotelo mauso yedhe mamero ji e pacho kae. Koro piny owacho nyalo miyo obila thuolo mar winjo gima iwacho seche ma igo sim mondo ging'e to jomage mauso yedhe mamero ji e pacho kae kata drug dealers. Ito oboke mar 10, achije 2 mitudo kod muoch mar mirutu e magawa ma Westgate bende ne odoho odiochieng' manyoro ng'ado ne twech bang' yudogi kod keth mar muocho mirutu e magawa ma Westgate mano onego dhano maromo 67 e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation en ni mibadhi otimonewa e duol mar KEMSA. Ma en ler mane ogol kod duol mochung'ne weche mag kedo kod mibadhi e pacho kae EACC mane owacho ni duol mar KEMSA otimo mibadhi motiap. Duol mar KEMSA ni kod mibadhi moloyo duol moro amora e pacho kae. Mano en ler mane ogol kod duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC. Oboke mogik alidhoni alidha nikech director mar anyisa ni sa oniang'. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni why state wants to stop DP Ruto hustler campaign. Gimomiyo piny owacho dwaro chungo chenro mar jalup ker William Ruto dhi nyime kod tiyo kod wach mar dynasty versus hustler. Piny owacho mano duol mar National Security Advisory Committee odiochieng' manyoro ne owacho ni magi weche manyalo kelo lweny e kind ojende kod jogo ma kod mwandu i pacho kae ka giwacho ni wechego nyalo kelo lweny kendo gidwaro jalup ker William Ruto owe tiyo kod nying mar hustler versus dynasty e kinde ma oromo kod jotelo mopogore opogore e pacho kae. Ito oboke mar 2, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro ng'iso jalup ker ma pacho kae William Ruto ni oonge kod rekod maber mar lokruok kendo owe singo ne oganda ma pacho kae ni obiro timo gi lokruok. Ne owacho ni jalup ker William Ruto onge kod rekod maber mar lokruok kendo owe wuondo oganda ma pacho kae. Ito oboke mar 4, chenro ma jalup ker William Ruto nigo mar dhi yombo yiero maduong' mar kom ker mabiro higa mar 2022. Wacho ni jalup ker William Ruto oseketo tim mapek mar dhi neno ni obedo ker mar 5 e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6, piny owacho ni kod chenro mar chungo campaigns mosebedo ka igoyo kod jalup ker William Ruto ka otiyo kod weche mag hustler versus dynasty.
Mano wach ler mane ogolo odiochieng' manyoro kod National Security Advisory kata National Security Committee mane ogolo twak ne jofwamb weche odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 4, ito oboke mar 6 nyaka 10 lose weche mag somo madhi chakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien. Janeno mar Lolwe TV ne alidho ni alidha thuond weche oboke mago ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.